namba ndege somo gimalo. Ng'eni kane ODM gi UDA ubete winjruok. Nitie gik mang'eny mane giwacho. Ma bende nwawacho kani mondo gigi okete piny. Ok bibedo mayot. Kiny wadwa ng'eyo ka bende gigi mane giwacho gi budget ni the support. Jo ODM mai kuma koro dwa ng'e ka bende broad based en broad based adiera. Nikech nitiere agenda items mane nitie aparka. Itudore gi budget. Gitudore gi budget. So ging'iye ni to nukonu dwa tego devolution. Bende budget ni support devolution. Nukoni nitiere kaka jogo manoyudo hinyruok. E maandamano ka ibiro chul. Bende nitie kamoro e budget ni. Manitiere social protection moro kanyo moket ni gir maandamano. IDPs makaluka. So kogno mokwongo makoro ji onego ang' nego godo winjruok mar ODM gi UDA ang' obedi e budget ni. Mondo ng'e ni to gin ang'o giri manitie budget ni ma support 10-point agenda mar MOU no. An mane madwa kwayo to koro jo od bura mag ODM to kata gi mag Kenya Kwanza nyaka ng'i nikech mondo gini otine gi maber. Mondo gidogir jopiny to gikoni gima nwaketo nwatiye together ni. Tiyo gidog to gikoni king'iyo budget. Tibro yudo 1, 2, 3, 4. So mae en nafas mber mar mondo koro that broad based arrangement mar Raila Odinga to gi William Ruto ODM to gi UDA mondo koro wachak ng'iye ni tang'o gang'o modhi nyuolo nikech maendeleo nokono ne yudo kanye od bura ok state house to jo od bura koro nigi nafas mar go kogno ni to be maendeleo cha gine budget wane. John Mbadi an expert ageno no broketo maendeleo gi e budget ni. Mane chunyi wach koro nyakwa ikre nikech gini nyaka ring mana e timeline moket ne king'iyo chik mar Kenya. Yes. Onge kuma jo William Ruto bro wacho na bro miyo utok nge budget. Emomiyo anakoga ni ka jatend piny oguchiko gimoro. Pamne uru beruru. Lakini manyeuru bathe tuko ne jatelo. Kata 20 million manyo wacho ne joramba wacha. Akia kata en personal donation kata en mar serikal. Kapo ni en personal donation tageno ni MP Mararieda Paul Utiende luwe. Kapo ni en donation mawuok e serikal mamare tageno ni Paul Otiende pod bro ng'iyo budget ni mondo ng'e ni to 20 million shillings manyo wach ni dwa Miramba Secondary School in honor of George cha ene budget nikech magie makoro pogo emomiyo japiny wacho ni no chikwa to wuondwa nikech samo wach nu to onge budget ka en gir serikal to yude bedo matek. The president onyalo influence what to be contained in the budget. Yes. Giteko mare. Yes. Emomiyo budget ni iwacho ni cabinet has approved the following estimates. Cabinet kuongo go mbaka mondo giwach ni wan kaka executive jok matayo serikal magie gigo mwadwaro nikech gin gi plan. The budget and document mar the executive. But legislature tije maduong' en goe kogono. Ng'eni to bende waluo chik ka waloso gik moko. Bende poge equitably. Bende o represent dwach japiny. Emomiyo kamoro kanyo nitiere kuma National Treasury wacho nega japiny ni wase golo kaka wadwa dhi loso budget. Miwa uru pachu public participation.